mane masani jodongo e kinde machon to ne gin e young turks. Bende geno margi mane gin godo chopo kare koso en lek manimo? Erokamano. Gimitemo penjo en penjo matut ma kata jo Kenya onego chak odog chien okoni to kare seche ma wakoni Kenya shall be a multi-party democracy, nikech mano emoketie pend chik koro ma wan go. Ma mano oket kanyo bang' struggles go. Bang' sabasaba no to gi toke kanyo ka koro dhirruok ni mondo wabed gi katiba manyien. Tikoni kare seche ma wadwaro mondo wabed gi multipartyism, the spirit mar multiparty kare en ang'o? Nikech jomoko to we mana ni oh, ni kare en kwasebedo inyalo dhi ti iloso party ni no to bende itimo godo mana gimidwaro. Seche mihero to bende ichako iduogo kode ni koro iungana. Mana kaka koni nitie jomokawe kaka kikapu mar manyo mogo kata mar imanyo tonglo. So mano betray ga the spirit mar multipartyism. Spirit mar multipartyism en ni mano e avenue mane jo Kenya otemo kedo ne mondo mi gibed gi thuolo mondo ka gitimo dongruok gi kisiasa to gin gi platforms, gin gi institutions mag-gi ma ginyalo bedogo, nikech a political party ka giloso en ilose ni mondo mi imorie jo Kenya kata iywaye jo Kenya ojoin mondo imbi los godo sirikal mondo dreams kata lek duto mabeyo mi kaka idwa ni mondo mi Kenya obedi e okang' ma kawuono ni idwa ni mondo mi fulfill. Nikech kiyudo a political party ma en ilose to jomolose gi onge kata gi idea ni gidwa ni mondo mi giyud godo political power nade. Mano be ng'e ni magi e jok makoni jondong' mosiko gi okapu koni gi koni, omiyo giduoko dream no chien. But kar jok mane ineno mane lekni nawuok negi very clearly, awinjo ka okil Mwamu oduoko kendo oduogo wachonwa the examples kaka Michere Mugo gini mane nitie e university Ngugi wadhi.